chaki. Okanyal sani wacho ni ati koro ni dhi chak gi kambi machalo kamae. Dhi chak gi kambi machalo kamae. Nyaka ng'ato chak kacha mondo ng'ato chak keno, nyaka ikwong ipenjri niya, ni ang'o miyo adwa mondo akene e kambi ni. Ang'o miyo adwa kawo kambi mar Safaricom taweyo kata kambi mar KCB. Ang'o miyo onego akene kambi mar Equity taweyo kambi mar EABL mago kembe. Ikwong ing'iyo ni ati e yoda kae ere kembe ma mokwongo atiyogo e odiechieng' kodiechieng'. Products gi mage matiyogo. Mane kaka ichakogo. Mane kama ichake. Then idhi mbele ipenjri niya, to i kambi gi ere mosebedo ka timo maber igni mang'eny. To ere kambi moro ma ji wacho oko kacha ni timo maber. Koro kiseng'eyo ni ati ma e kambi mitiyogo e odiechieng' ka odiechieng' e odi kata makonye gik mopogore opogore e odi. Tichak ing'iyo ni ma kambi ma bende timo maber. King'iyo rekod mar kambino igni mang'eny chien. Iboneno kaka kambi en kambi ma osebedo ka timo maber. To ng'ato ng'enare ni otimo maber nikech ng'ato nyalo wacho ni kodonjo e portal moro mokwongo gimbo dhi nene mana line mar okwere gi line moro ma green kata kacha daily performance magi kama gintiere ka ng'ato ng'enare ni kambi kuom ranyisi kambi kaka Royal Media Services kantie kanyo ang'imiwa ranyisi kuom kembe mamoko ni gitimo maber nade e nonrono. Koro timo maber kae ikwongo ing'iyo kaka bech share ne dhi. Inyalo kwongo ikawo higa mokadho kata koro sani koro wan higa 2026. King'iyo 2025 ibiro ng'iyo ni kambini bech share ne en adi. To sama wantie sani ni beche oseidho kata kose beche osebedo ka lor piny. Koro mane kaka ichako ng'iyo. Koro ka beche en bei ma idho, iseneno ka beche idho, ng'iso ni ati kambini dongre. To mane yo mokwongo minyalo tiyogo mar ng'eyo ni kambini dhi maber. Mar ariyo en kambini bende ochiwo pok. Ochiwo dividend. Osebedo kochiwo dividend higa ka higa pok. Mano bende inyalo ng'iyo kanyo. Ka en kambi machiwo dividend higa ka higa kata pokno. Bende mano bende kambi minyato ni timo maber. To mago kembe minyalo chako kete pesani. Kamano, wan gi jogo manya wacho ni gin seasoned investors kata jogi mosebedo ka timo ohala ni kuom kinde moro malach ahinya. Gin bende gineno chenro sani. Gida kama ginyalo ole pesa, kama ginyalo kete pesa gi mar mondo mi giyud yuto kata mondo mi giyud ane kaka chenro magi mapile ka pile nyalo bedo kacha kadhi nyime. Dikon gi ang'o kutare kod lokruoge mapono no untiere godo kata chenro manyien ma untiere godo manyalo konyogi e bero chenro magi maketo mwandu. Koro jok ma oselony e weche keno mang'so ni gin jok ma kata gik machalo koro shares gi gin jok ma kene kuonde e kembe mopogore opogore.